sacrifice. Oganda nagi kore kwayo mondo miyo time ikruok makare mar biro bedo e sirkal tok yiero maduong' mabiro mega 2027 ni mar kinde ka kinde gisebedo ka gikedo ne loch kata donje sirkal mamalo to ma torega Luanda kata doko ni gikone to gichwe gidonje sirkal kata gie kore. Ma report mano iknwa kod reporter marwa e county ma Siaya George Amolo makoro miyo ler mathoth e yo maket kod ma. Maikwe muchugi jaod bura mabondo Gideon Ochanda mawacho ni oganda nagi osekedo mokalo mondo miyo los piny owacho to kosebedo negi mayot miyo koro wang'ni nyaka gigo kwano malong'o. Wasego batia dae nyachien kache. Wasego makwachanga matwachom kod. Wachanga matwachom kod. This time round wachake uru kamora chiel mwang'eyo nwadhi waduto. Mondo joma bende waringo oka bedo amini wae joka wami wang'owa nugen wae bende wan jok moko mayalo wuok machom kamoro nyadi chiel makonyo jomoko kech kinde kwa wuok to wuoge marwa odhi gamna manyo joge bang'e so ani kwa wuok kat wuok dola chiel an to giero nakono oyo an aol kod koko giringo oko mar sirikal to kode mabeda kwa jothurwan machomuru. Ochanda wacho ni oganda onagi nyaka koro nyis kokalo e tim ni gin jogo ma inyalo gen kuomgi mondo mi wang'ni gidonje e winjruok mar siasa mabiro miyo gibedo e piny owacho ka gingirore. Wachom ka ng'ato oseng'eyo maber kabisa ni wan ang'owa wan kode okwanwa from the beginning. Ok ni rito ni ang'o biro manyo gi bang'e. Ni wakwongo wagore piny kore kwadhi menyo. Wawuoga chuth chon. Ni gine ma wantie okwanwa kuno e chako nyaka giko. Kodh jomoko ema wang'ni wakome. Kodhwa mapile cha. Dude to kalo. Kodh jomoko ni wang'ni wakome. Omiyo beduru tayari. That's the route maneka mwadhi. Wach ma otiel gi jatend migawo mar teko James Opiyo Wandayi mawacho ni oganda Luo nyaka koro lok tanga. Adwa goyo kamano ahinya ne jatendwa Raila Amolo Odinga kuom yie mondo tika nyakla kod President Ruto under the broad-based government. To nyaka wagoro tamsi kaka joluo kata mana e lweny chopo samnya koro walok tactics kata strategy bende. Mane gima jakom Raila Amolo Odinga osepuonjowa kinde gite. Magi giwacho ka korka kore to jaod bura ma Ugenya David Ochieng bende omedo mana kwayo oganda onagi mondo mi omed siro piny owacho ni mar mae en kinde mar tich. To nego bed ni kwa ai yiero to bang' kura to ng'iyo to yiero mwa aini nyuola ang'o yiero mwa aini kela ang'o kwa setimo yiero to wayuare chien to wakon to wayudo ang'o ikija piny ni kinode muma ni gimoro amora gi kinde mage ite kinde mag lweny kinde mag kwe koto kamano ite kinde mag dwero kinde mag yweyo nitie kinde mag kura kinde mag tich koro kinde mag ang'ono mag tich. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya